Yeah. Christmas. Yes. Welcome to the show. Thank you so much. Tonight are the youngest artist so far. Yes. Ladies and gentlemen, this is Norway TV talent show that happens each and every Wednesday, 8:30 p.m. If you have any form of talent, hata eating competition pia itakuwa hapa, ile ya kuburudana watu wanapimana nguvu pia itakuwa hapa. Just a reminder that this show is in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Gong Road, just next to Toyota Kenya. If your car has any mechanical problem, tafadhali pigia Manyala Auto Garage. Hapo tu. We are in partnership with Lex Entertainment too. This show is purely courtesy of Visionary Production. Ladies and gentlemen, today we are going to take a seat. Tafadhali, naomba niletee kiti. Being that mimi ndio mwenye nyumba, itabidi nimekaa ya kwanza. Niletee kiti tafadhali. Karibu bwana Christmas. Salimia raia. Aku erokamano mang'eny kendo amoso uteno kweuru ageno nonriyo maber. Wachne gi nyingi. Idwa ng'eni to rawera matin mabiro malich en tiluonge ni ng'a? Nyinga iluonga ni Maxwell Otieno Uma, wuod Ogunja, Siaya County. Nyinga mar thum iluongo ni Prince Max. Yes. Siaya wer sana. Jathum moro amora ja Siaya. Ng'eni Siaya kuma jothum nochako Kedera, koro nyaka wawera wera. Prince Max. Yes. My second time mar bire show. Yes. I remember the first time ukikuja hapa paka ulikuwa na dread. Mbona ukanyoa ama instruction tulitoa nikafanya? Hapana, mimi huwa nanyoa tu ikifika certain level siachangi sana. So it's just a style and amua kufanya anything I want. Naweza amua kunyoa kipara, naweza amua kushuka, so that's my Bata paro ni msanii ni gibedi brand ni mwambie mani ngani yedoga kama ngani suko ga kama. Yeah, but lower yani kila ng'ato nigi gimoro mohero timo. Koro kaka imedo bedo gi wang' wana be e kaka imedo loso brand. Koro dhano penjra ahinya kata gipenjre kendo SMS donjonwa kae kasomo. Joana Atieno from Homa Bay wachonwa penjo ang'o miyo kijana giduoge show to show ang'o miyo kawuono ok timre kaka watimoga. Ging'eyo maber jawa ywaka keyboard dire mielo chachre ka ing'e kaka watimoga ok obahatisha. Koro nyisgi gimomiyo iduoge show. Koro gimomiyo mago ok otimore te ing'eni pile nyaka ibed unique. Ok onego bed ni timo gimoro achiel pile. Samoro be ibuogo jogenigi be ging'e ni ng'ani kawuono biro kama. Koro gimomiyo wan ka en ni nitie video monego bed released to bedo released. Koro wabiro mana informo ne gima nitie kendo timore. Ago erokamano mang'eny kuom Lolwe TV kuom luonga kendo mar ariyo. Kendo amor sana kuom Visionary Production, Lex Entertainment, Manyala Auto Garage. Amor sana kuom rwak ma ochako rwakago kendo. Koro video no to agene Victor Msafiri nyisi kaka nyiso kaka wadhi time. Atiende ni nitie jok miluongo kendo wacho kaka Manyala Auto Garage, Lex Entertainment, Visionary Production. Matieni gisebedo ka gikonyi e wachni mar usani ni koso nitie ka lwetgi nitiere video nini wadwa ng'e mathoth kowuok kuomi. Okay, joma tajogo, joma luongo nyingigo gisechung' koda kaka ne giwinjo na jathum kendo awero thum mar Ohangla. Nayudo ka gibe gihero Ohangla no. Koro ne giwacho ni being that you are doing something that wahero
wadwa chung kodi mondo wane kaka wanyalo timo. Last time manan ka paro ni winjo ka ipenja kanyalo timo video, nawacho ni ok sani, lakini koro kaluwore ne amua ni koro watime mondo at least kata kitugo thumbe wa e TV to wayudo tich mayot mar kaka inyalo tug thumbe e TV manyis picha. Ok ber kitugo picha ni to pichni moke maluorore e TV. Koro momiyo ne wamua ni watime kata kanachiel no. Wanyalo ga sama ng'ato dhi kwayo thumi e TV tinyalo ga goye to neno gimo. Anyalo paro ka nibiro ka last time. Yes. Kendo jatendwa maili kae mar President of Visionary Production. Yes. Lex Entertainment, Manyala Auto Garage. Ne awinjo ka gi promise ni under Visionary Production gidhi golo ni video. Kendo apani producer kinyalo nuoyo clip no chien. Wapi mtu wajaa? Ndo anasemanga ukweli. Akona idea. Akonayo. Rika yako wote wanaimba gengeton. Wewe mbona umeamua ukuje unique hivi? Shule umeenda mpaka class ngapi? Niliacha form 2. Form 2. Yeah. Shida? Okay. My dad passed away na yeye alikuwa analipa. So venye kulikuwa haingewezekana kuendelea. So ilibidi nitafute jua kali za hapa na pale za kufanya familia pia iendelee. So what I can tell you, wasetiyo gi ji mang'eny. We've worked with a lot of people to yudo talent ma in godo kaka in godo ni, gi commitment, gi passion, tech. Koro meda dhi mbele, ibro chopo kama joma kosechope. In gi namba mar Manyala, tikao namba na beni. Then we can see how best we can support you. Sawa sawa? Thank you. Manyala. Kinoro clip no karawera ni kwayo kaka mondo golne video under Visionary Production, Lex Entertainment, Manyala Auto Garage. Kendo o inform mani kendo video no is now ready, and that's the main aim of him coming back to the show, is to release that video. Ubromia nikulo mogajwa ubromia mana thuolo machuok monda luogare jodito mag Lex Entertainment gi Manyala Auto Garage. Akwayo mondo gibie kama tin. Rico Baba and Manyala, tafadhali tuletee viti zingine. Manyalo chulio ngema Nmera nono jaber nyi. Hey, Prince Max, bodu gonja, bodu nyara bandu. Ema wuyo kodu ni. Aduga paro ni today is the video launch. Nying video logo na Prince Max. Nying video logo ni Era Lilo. Yes. Leta tu huku mwisho. Aparo kena kisuni rawera mobete batani. En jangolo kendo nyatima digibidi kabisa. Kendo sano release video mare ma Era Lilo. Courtesy of Visionary Production, Lex Entertainment and Manyala Auto Garage. Koro kiburo biro nyisowa gimomiyo giamua mondo gisupport rawera. Karibuni Rico Baba and Manyala Auto Garage. Bia kutaka ingeni kiwuok inyawena gimoro. Manyala imoni bedga. Koro wachaki komane. Karibu Rico Baba. Koro nyalo kosa jopi. Jok manenoa kwa kuonde te. Amoso duto nokwe. Koro kakuinjo an Rico Baba, founder mar Lex Entertainment, kendo patron mar Visionary Productions. Partner gi Manyala Auto Garage bende. Koro kaka nuwinjo last time mane wan gi Prince Max e show, na yuae kato matin bang show, ba abe natemo pushe
nikech with the kind of talent ma en go kendo nuneno kaka nwawacho last time en gi a very committed team ma bende ni kodwa ka en mani ok wanyal romo kae wate but ubiro neno gi bang'e to nwawuoyo bang' ma discuss kowacho ni the kind of talent ma en go ma team ne nigo ok onego bed ni dhi adhiya nono kamano. So wadwa ni wainuaye watule malo kaka wanyalo. This whole team nika nikech en kod band mare to nwawinjre ni wadwa ni thumbe ne obed ni emituge mang'eny saidi e Lolwe TV kod TV moramora mantie. So the only way man inyalo tug thumbe ne be mana kaka Obeyo osewacho. Video moko mantie ni picha maringo mago sani videos mago gik machon. Mago gik machon ma I think it's about time ma dhano move away from that. Emomiyo nwawacho ni walos ne video maber ma ka ng'ato neno to ng'ato nyalo rwako kendo be nyalo gombo ni nene ding'eny. To mano e reason ma wan ka wadwa ni launch video mar Hera Lilo. Koro ka penji ni konyo kana ka ludugan muonu kenda paro ni gima omiyo wan kae wan launch video officially mar Hera Lilo by Prince Max. Koro patron visionary production and founder Lex Entertainment. Wasanii ng'eny oko ka kendo gomba mondo gigole video kata gibi interview e TV. Ang'o miyo mondo support Prince Max? Prince Max an upcoming artist. To kalure ki show mokalo. That was one of the best shows Mwasega bedo man wabedo go in 2021. Koro to encourage that, wamwa ni wa support Prince Max, kuma intiere wagole kanyo, watere level moro mabe inya nene kaka okoro an upcoming artist mochung kende ki en. So that is not the only video ma we are doing for him. I think ni seche ma show chako uwinjo wer moro kanyo mamit iluonge nang'o Nyakisumu. Mano bende wati ni wanyalo bet piny mondo wane what we can do at least mondo koro kata ka inoko to dhano can subscribe to your YouTube channel, nyalo dhi e page mari mar Facebook to neno videos mari ok gibed ni videos mana mag pichni maringo but actual videos. To mano be mwatemo encourage godo artists moko kudwa ni wendeu otug maber e TV videos nyaka gol to nyaka gibed videos mag quality maber aina mwagolo ne Prince Max sana. Manyala Auto Garage. Obeyo maki microphone uwe gi jopiny. Ana miya marani. Manyala miya microphone dani. Koro Manyala. Mana kaka penjo waduni wasanii ng'eny. To upango mar konyo Prince Max kende kosudu bro konyo wasanii moko. To in kaka Manyala imeona understanding ang'o mi amwani konyo Prince Max. Koso kech koro kaka podotino donjo industry. Ang'o mi to konyo ni wadwa ng'eni to ogik kae koso pod ubro medo konye koso koro udhie msanii moro. Koro ani kawa gi auja mar duol ni mondo inyiswa go gimomiyo uamua kamano. An makiluongo Manyala. Koro gimomiyo wamwa konyo bwanani. Donge pile Nyasaye ikonyo ng'ama konyore kende. To mondo konyi in be nyaki inyis kido moro ne in ready mar timo gino. Koro mama mondo wakonye nikech en owuon kinda ma en go. Onya konyo oyie konyore kende. To mondo konyi nyaka mondo ng'ato donj ma konyi nyaka ane bidi ma in go eka mondo abed gi thuolo makonyi. Koro Prince Max wasebedo kochung' kode nikech bidi ma entiere go kendo ohero tije motiyo. Tich mar thum ne nyaka ihere nikech mano e tiji makelo ni mogo yot. Koro ka wamwani wakonyi tin bende nyaka ibed kod bidino. To kata no Prince Max kende mwakonyo mwadwani mondo wakonye. Wagombo mondo wati kod jote mamoko. To mondo wati kod in be nyaka ibed ready
mar jiko mi. Ng'eno ng'ato ok nyalo wacho nudwa konyi to inuno kinya konyori kendi. To mano mawamo mondo ochung' kod Prismark. To gimomora kendo niya, last time kane wan kae nakwaye mondo ogol video to nowinjo. Koro kanya wuok ng'ato to winjo, ere kumomiyo dang' itamri konye. Dogo nyaka ikonye mana nikech owinjo gimikone. Koro mano tuma nyalo wacho. Ng'ama owinje mikonye, abe akwayo kiwuok kati wena gimoro matin. Koro mana pani be iwinjo. Chikone ng'ama okwaye mimiye. Koro just a reminder that we are live from Meladen Upper Hill. Meladen Upper Hill is located just upper hill, the way I've said, few meters from Kenya National Library. If you want a good place to chill, wanasemanga you wanna chill with big boys, kuja Meladen. Tuko na mbuzi choma hapa, tuko na samaki, tuko na kila aina ya chakula. The place is so comfortable. The place is cool. Any kind of soft and hard drinks, just make it to Meladen Upper Hill. The show is purely in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Gong Road, just next to Toyota Kenya. So if your car has a mechanical or any kind of car problem, please call that number for Manyala Auto Garage. Lex Entertainment, Visionary Production, to any artist who is outside there. If you want any assistance, unataka video, unataka interview, tafadhali inbox us on our social media pages, Visionary Production, or inbox Lex Entertainment, or inbox Manyala Auto Garage, or inbox me at Victor Msafi Kenya. I repeat, if you need a video, you need any help kwa usani wako, tafadhali inbox us on our social media pages at Visionary Production, Victor Msafi Kenya, Lex Entertainment, Manyala Auto Garage, Prismark. Ipani agombi nyalo wacho kaka koro jowuoth wagi omako lweti kama kendo neno mondo ichop mbele. Lek mane ma ingo kati ineno ni deserve kosi ineno ni gitimo ni favor. Are you appreciative? Okay, mokwongo anyalo wacho ni thum giri juogi. Samoluwi kitiyo kode maber to nyalo konyi. Kitiyo kode marach to nyalo hinyi. E thum ka, waromo gi ji mang'eny osiepe. Jomoko be ginene miss, lakini gitimore ni gin osiepe. Inyalo romo gi jomoko be nyisi ni bwana nagombo konyi, adwa konyi. Kaw namba na kiny gochna. Lakini kaka nachopo ka, to kaka ne osiepe na gi orwaka gi kaka ne gi promise gitimo, ayie ni pod nitie osiepe mar adieri. To an ang'e ni an gi talent, mano gima ang'eyo, kendo ajivunia. Gima nyalo wacho ni en mana erokamano nikech ne gi discover talent man-go. Inyalo ga biro kamano kuma ji nitie, inyalo yudo nyaka joma nigi pesa madongo. To ng'iya to wacho ni kijana ni okoso tich monyalo tiyo, oongo mana go thum gi lami. Lakini gin ne gi discover ni mano talent, kendo en gima ng'ato nyalo timo e ngimane mawuok go kamoro machop go kamoro. Koro Eriko Baba Manyala, go erokamano mang'eny. The whole team of Visionary Production, Olo TV as a whole, ago erokamano mang'eny. Kendo amor sana. Ogero kamano mang'eny. Kaduga paroni, or just a reminder, we are here for video launch. The first video ever under Visionary Production, Lex Entertainment, Manyala Auto Garage, and the entire talent show. The first video launch is for Hera Lilo by Prismark. Prismark. Inyalo kwayo ganda nango, kati inyalo kwayo Lex Entertainment, Eriko Baba, Manyala Auto Garage, Kevin Manyala, kata Visionary Production, to gi Lolwe TV entire, to gi fans mamagi, kwayo mani ma ingo kodgi. Okay, video no kane wuok, kaneno nyawuok maber. But according to gik mose share online, aneno ka ji appreciate. The video is so clear and otimore maber. Koro ne ng'ama ni oko kanyo, thum en tich, kaka tich moko ma ng'ato nyalo tiyo, kaka jua kali, thum en tich.
Koro kise discover ni ng'ato nigi talent no to in gi kama inyalo konyo. Konya ng'ano, kik ing'e ni ng'ani biro chula kata ok obi chula. Kinyalo konye. Konyalo paro chieng' moro mopari, mano koro wachne, lakini kik iling' tinyalo konyo pidi. Yes. Gimoro machielo, ng'ama ni oko kanyo, king'e Prince Max, in fan mar Prince Max, just make sure ni kisedonjo YouTube no misi subscribe, ibe share go, nyiso siepeni moko, groups nitie sani siri mora ni mbui, gimora sani en mtandao, nyalo share go, nyiso siepeni ni bwana oi moro ni kabe adonwa konye, subscription ni achiel nyalo timo gimoro maduong'. Koro ne entertainment team te anago nwero kamano mang'eny, and akia kaka nyalo go nwero kamano, but the work was too good. Ma everyone appreciate, mang'amo ko appreciate, mano iwacho ni janyego. The work was too good. Mano Tijo Tire Male. Just a reminder, one launch video, first video under Visionary Production, Manyala Auto Garage, Lex Entertainment, and the entire Lobby TV. The video is heralded by Prince Max. Lex Entertainment, advice money in Goko Kijana. Okadwa medo mang'eny ahinya, but mana kaka nanyisi last time. Bidii ma in godo no, med keto bidii, obiro timo ni videos biro wuok mang'eny, to kaka interact with fans magi is very important. Manyala Auto Garage, Manyala Dendenika, nonyisi ni nitie kumoro mibiro chope. Pride ket kando, wan osiepeni, wan partners magi, wan patrons magi, and wan supporters magi. Wabiro supporti at every level. Manyala, advice gani uko nao kwa kijana ya mwisho? Kijana akienda sasa anajituma kwa uwanja, advice mani ya kijana? Advice makoro kadwa miya advice en kende. Adwa nyaka jothum ma pod biro kod ng'at madwa golo thum. Thum ne chalo kako en ohala. To sami yawo duka, ji biro nyiepi dugi kanyo ka gik miwaro gi gik maler. Koro sami golo thum kikete chunyi ni mae e gima nyalo konyi odiochieng' makiny. Itemo bedo thum moro mamit, nikech jothum to ng'eny. Chalo ng'ato dugi, kila ng'ato inyayudo ka ng'ato in gi duka tan tijirani to owe duka nano dhi nyi duka machielo nikech gik mowaro ka gin mabeyo. Koro samugo thum, ibedo piny king'eyo, igolo thum no king'eyo ni mano e gima nyalo konyi kiyo, nyaka obed gimoro maler to ber. Mano to mantiere go. Igolo thum maler to mit to ber. Koro manyali bedwa ni dhie studio, igolo thum miwacho, itiga as example. Manager. Just a reminder, we are live from Meladen Upper Hill. The best place to be when you are in Nairobi and its environment is Meladen Upper Hill. Meladen is located just few meters from Kenya National Library. Bwana manager, ni nini utuambie tu kitu moja tu kuhusu hii video na kitu neza ambia watu wakufanyie bandi yako na shukrani neza toa. Chukua tu auja ya dual, mana auja mar dual. Ni koro wang jowi cho. Agoyo nwero kamano uduto kuom joma nenowa. Gima nyalo kwayo kaka Prince Max Won osenyiso, idhi YouTube channel mare, i-subscribe, kendo nyalo kawo link mar video magolo mondo heralilo mondo i-share groups duto ma intie, obed mege YouTube kata mege Facebook. Lwedo kwariwo karachiel e wanyalo dhi mbele. Kihero gir wadu to mari be jibiro hero. Anagon wero kamano. Hero kamano bwana manager. Hata hiyo video imetoka tu sahi na kitabu imeanza kukuja. Asante sana Manyala Auto Garage, asante sana Lex. Video ni YouTube sani. Just go to his YouTube channel, parne YouTube channel mari.
YouTube channel mara ni kanyo. Angeni idhi ketno kanyo dhinene kaka iluonge nang'o YouTube channel mari? Prince Max. Just type Prince Max, subscribe, share. Tumero ni kanyo sani. Just the link is there and the video is already there. Courtesy of Visionary Production, Next Entertainment, Manyala Auto Garage. We are now officially releasing video. Our official DJ here. Let's release officially Hera Lilo by Prince Max. Engineer Robinson Ombati. Salama Studio. Yanuno ngono ngonya nunarwe nango. Yanuno ngono ngonya tumbiro godembo. Yesolo nguri waya tumbiro godembo. Yatigi jimi tumbiro godembo. Kutenyara bandu nunarwe nango. Kinyo godembo. Kutenyara bandu nunarwe nango. Kinyo godembo. Para la araña timo bere nyarma. Asungo weno nyati mambere nyarma. Adialo wendo nyati mambere nyarma. Mbanya nyati maero nyati mamoronge mana. Rambanya nyati maero nyati mamoronge mana. Ubi nyati mamore nyati masungalela. Tuti nyati mamore nyati masungalela. Ikumechunya gombo tuti anyishelela. Ikumechunya gombo tuti anyishelela numachela. Ikumechunya gombo tuti anyishelela number one. Angumuna tiri shaka baba. Utisuda legosia. Agumuna tiri shaka baba. Salime jo yudu wenya. Agumuna tiri shaka baba. Rico smart. Turo mabara nungu shaka baba. Boy would born. Pinyu malongo nungu shaka baba. Kasa Onyolo maxi to shaka baba. Turengeja banjo shaka baba. Turengeja tumtu shaka baba. Uspenta kono duga yuship. Ani nyandundo jabara nyate mamoronge mana. Ani chunya mor kibedo butajara. Chunya mor kibedo butajara. Chunya yomba kibedo mabor mama. Udmela. Chunya yomba kapariga tiyonge. Chunya yomba kapariga tiyonge. Uchingu lugenya. Uship mamwa nyate maberla no jaber. Maua na uship odala no jaber. Alizo dada. Angumuna tiri shaka baba. Kera fujo suda. Angumuna tiri shaka baba. Benye maber nungu shaka baba. Coco Entertainment. Turugi maxi to shaka baba. Turugi jabanjo to shaka baba. Uda uma Enundo ya Kaloko numana. Umo mama. Aduogo nyadi chill kendo. Antumoru mama. Engineer Robinson Ombati. Daddy Jara nyanduno.
Tutatimina again. Beba timina again. Joseph. Tutatimina again. Musmeja. Chunya donga migera. Bachabenda meno again. Bachabenda meno again. This I'm in list. Toting again. Jabering again in Mulani, Vanso Wodoela, touching in again in Mulani, Babalao. In a manalo sungika jume, in a matalo sungika jume, Eriko Mungo Ajo, in a mimoro chunya, Tony Wodala, in a mimoro chunya, Omeana Sailin. Omeona kweyo kadano, omeona kweyo kadano. Wadawasi imanyalo chuli ongema, imanyalo chuli ongema. Neniera nono jabernyi, neniera nono jabernyi, neniero maxi jabernyi. Oyodokana onge kata tich, oyodokana onge kata mwani vini, oyodoka wanindo mwana penye, oyodoka wanindo mwana penye, neno wada bandu, oyodoka wanindo mwana penye. Omeyoana kwayo era lelo, totiana kwayo era lelo. Donge nena kwaya era lelo aheli Donge nene yen yero jabani Dan muda wendo Kendo nene singo kiwacho Kendo nene singo kiwacho Eriko wudu ganya Toti nene singo kikona Onge ngamano donji kindwama Onge ngamano donji kindwama Afi Onge gimano donji kindwama Onge gimano donji kindwama Onge gimano pogwa kudima Onge gimano pogwa kudima Omeyoana kwayo era kende Ani era lelo mama Baby era lelo mama Toti era lelo mama Akoli wadu genya Atwiche era lelo mama Alego Athena era lelo mama Ema chunya gombo Chunya gombo na terisha ya kamama Angomo na terisha ya kababa Anwaro na terisha ya kababa Olio Monda wutu kodi kage nanoma Monda sungi kata na nyola nama Monda sungi kata no sipe nama Monda sungi kata na nyola nama Vini wujo kindu karachu Monda sungi kata na nyodongo edalawa Monde sungi kata ne jodonge dalawa Riku gunya kach Monde gomba kage mama dalawa Monde gomba kage mama dalawa Inye sapachi kage winjo dalawa Freddy Inye sapachi kage winjo dalawa Imi achunyi kage winjo dalawa Imi achunyi kage winjo dalawa Monde wachina gimi dwaro ya dalawa Janabi Yer dalawa kwa keto singo kajineno Yer dalawa kwa keto singo kajineno Kiyo yora seka baba toberna Kiyo yora seka baba toberna Kitedo ne mama chabu chibi toberna Kado Kitedo
Kitedo ne mama chambo chimbe tomera, kitedo ne baba chambo chimbe tomera. Samo wete poyo ni ramodak tomera na, samo wete poyo ni ramodak tomera na. Danso sama nyiri poyo ni ramobedo tomera, sama nyimine poyo ni ramodak tomera na. Era lelo mama Mika Toti era lelo mama Mami era lelo mama Uyombe Akwaya era lelo mama Selemo era lelo mama Ema chunya gombo Emurisa kinda Jabara manayaro mukongo kajiobet Jinungweyo marachima Okinda wudu bondo Obera chunya mi tetete jabara Aneya jodongo Uchinga sango asango Chunya tine kamede moro nyaramara Ipo kandera nyaramara Chunya tine kamede moro nyaramara Ipoka to nyaramara Yukiki meja wuda sego kanyara Atoto nyaramara Tochikora wengi mago Wanera dala seka baba Wadenda Anundo nyanyo nango Nikoro riti wendo Wanera dala seka baba